live chenro mari mar Kuku Mar Wach tielo moko nyaka no bed nominated kendo dhi fwadho bandera mar ODM ati no ero e yiero geko mar chantim 9 mar 8 higani e ward nero mar Migosi ward. In fact oloyo ji maingo ji maromo 10 kod wiye manochung' kode mane manyo ticket neri mar ODM. Tiere kuonde moko maka ng'at tiere kod ticket mar ODM tichako luonge ni MCA marito mana chamo. Nende kuonde mamoko maka ng'at tiere kod ticket mar ODM to pod nyalo chino rito nikech party mara mara kata ng'at mochung' kar kende pod nyalo loyo. Wago mbaka kod nyadende Pamela Awuor Oyo. In fact kano biro kamogik kana mose kana watieko nowacho ni ng'among'eyo samoro en emodhi bedo MCA nero madhi donjo Migosi ward live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa Eden Ade adhi maber poch gi pak mokwongo kuom yudo ticket nero mar ODM kendo bedo ng'at makoro sani fwadho bandera mar duond buchisa mar ODM. Erokamano. Erokamano. Asto biro e chieng' ma irwako en parliament blue koso royal blue, wacho ni blue itudo kod royalty. Blue is royalty, Yes. Azimio. Yes. Okay, in ilongo ne Azimiated. Okay. Mheshimiwa wachak kar poch gi pak kairi. Iwinjo nade olandi ni ng'at makoro dhi fwadho bandera mar ODM en Mheshimiwa Pamela Awuor Oyo. Olandi nyigi tomboya. Nobedo nade? Aaron. Yes. Nawinjo maber. Kendo nagone Nyasaye erokamano. Momiya bandera mar ODM. Yes. Kech nyichi ng'e nachung' gi jaboro. Yes. Kendo nyicha wagore matek. To ng'wech duto. Yes. Kati tugo duto. Yes. Jaloyo to en mana ng'at adi? Ng'at achiel. Ng'at achiel. Magi ji aboro bande nyingi gine ntiere e pepa koso nikech Migosi achiel kuom manowacho ni dhano ne ng'enye mokalo mano chung' mano manyo kom niri mar MCA. Ne ng'eny. Originally ne wan over 10. Yes. But joma nodhi e ballot ne gin around 8. Koro ka Nyasaye omaki momiyi yombo ji aboro dong igone Nyasaye erokamano. Yes. Koro mor to namor. Yes. Kendo agone jo Migosi erokamano nikech gin ema ne gigo kura kendo gin ema giyiero jatendgi. To ka jopiny oyieri Yes. momiyi mandate ni dhi mondo ichung'nwa gi party mar ODM donge giheri. Agone gi erokamano. En gima nineno kane biro Mheshimiwa koso en gima samoro ni papa kochopo kama dikono oyo gini karne mara bitie samoro mani winjo ka chal ka gima ok dhi yude. Gini to ok nowuok from oblivion. Yes. Gini to ne biro Yes. nikech na campaign. Yes. Kendo nwawuoyo gi jopiny. Kendo nwago kodgi mbaka. Omiyo ne gimiyowa gino. Ine ni ka ng'at madhi golo the incumbent mari okelo penjo moro in terms of ng'ama miyo kwa chiel koda gi campaign gi eki ne chal nade campaign mari ne lwasi nere maber bete ng'ikruok mo kata kamoro mane winjo ka campaign ne teke matin. Incumbent nyicho kuchu. Yes. Okay, nani Mheshimiwa Victor Rogers. Okay. Mheshimiwa Chayo ne en former MCA. 2013-2017. Okay. Yes. Koro the incumbent nyicho kuchu. Nyicha wachung' gi MCA mane former. Yes. Kaeto ne wasichung' kode 2017-2013. Nwaloye 2017 no. Kendo sani ne wachak waloye. Koro wan wagone mana Nyasaye erokamano. Kendo wakwayo joma ne waloyo. Ok ni ne waloyogi to ne wabedo mbele. Nikech piem duto nitie ng'ama bedo mbele. Yes. Koro gibiya mondo gijoinwa. Mondo wati together. Mondo wati ne jo Migosi. Walok Migosi obed kama ber ma ji nyalo dak. Mheshimiwa en gima nomination nire manorumo niri en gima ji mathoth anya ywakne. Jomoko wacho ni ODM notimo nominations maricho, jomoko bende ywak ni nokwalne gi kura. Ipani be nokwalne kura? Ok aneno kama ikwale kura. Nikech gini nitimo gi computer. Ne ok time gi lwet dhano. Anaparo ni gima kwalo yot en gima itimo gi lwet dhano. To gima nyicha jo ODM okelo mar computer ni. Ato naneno ka ok en gima rach. Nikech en gima nyicha ji go aga kura ti okwana. Koro en gima ber. Ane ok aneno korach. Kata ka jomoko ywak. Tingeni kata kedhi e mipira. To dong nyaka ng'ato wach ni ng'acha no ng'ada ahinya. Ng'acha no oringo matek, ng'acha no timo gik ma ji wacho weche mang'eny.
to an naneno ka en gima ber kendo agone Nyasaye erokamano. Bende agone jo ODM erokamano ni nomination mane gitimo ne ok rach, ne ber. Ma iparo ni ywak ma jomoko ywak godo gin gik moko nego chike itgi nikech iniloyo koso inyalo chike itgi. Giwacho ni oyo ka inogo kura makama ng'ano yudo kamar. In fact nitiere joma moko ma tribunal mar parties kata mar neba ne yalo weche giki mag kura giki noseng'ado oko mochiko mondo michak doge yiero kendo. Ingeni each case bedo treated differently. To an case kama nja antie to naneno ka tich ok rach. Gik moko notimore maber. Nitiere ng'at mano chung godo mabiro kod independent kosin kendi midhi fodho bandera mar mikene midhi goyo dhi bedo debe. Pok wang'eyo ahinya. Wawinjo mana ruma ni jomoko chung e independent, but wabiro ng'eyo ka IBC ose publish list mek nyingeji. Eka wabiro ng'eyo ni joma ochung kodwa gin jomage. To gichung ang'o, gichung gi independent, gichung gi party mane. Eka biro wacho gima authentic ka gino osebedo published. Wabiro ng'eyo chieng' nero makoro oseket nyinge giki e andika nero mar gazede mar Kenya kairi mar yango to gin jok mage ma odhi mochung kod gin independent candidate kachiel kod jogi kuma ochung kod ka gidon buch siasa gi kompogro mano pacha mano para macho kod nyadende Pamela Awuor Oyo bene sani de fadho bandera mar ODM e wodero mar migosi mantiere e Kisumu County na chiel kuom wards go e kuma bende de fadho bandera mare kod ng'at mamiyo e party ni mar ODM. Ucha ne ntiere wach mane wachore ni ODM ne ntiere koda gi jogi kuma ne giseyango chon ni mago ne nyalo dhi mbele kendo bino wach ne ntiere deo wang' kor ka jok mamine matin. Ni paro ni mane ntiere koso mane onge? Anto kaneno. The nomination was free and fair. Kama ne antie. Ok naneno gima ne rach. Aneno ka weche odhi maber, gik moko duto timore maber. Kendo wagone Nyasaye erokamano onge koko mane wuok, kwe ne nitie. Chon nyicha ji kelo koko ni kia dhi gwe debe, kia gidhi wecho weche mathoth. To kompyuta mane okelni ber. Ok aneno gima rach. Ng'ato nyalo wacho ni mheshimiwa wacho ni gigi ne ber ne lerte nikech no yombo to tere ng'at maywak mabende wacho ni no yombo gik moko noko dhi kare. Ka ilose ywak giki mag jo siasa mheshimiwa, okinyi makawuono ne migosi Alfred Mutua kachiel koda gi Kingi Amason Kingi wacho ni giwuok e Azimio. In fact Alfred Mutua se confirm ni wuok e Azimio en koro dhi bedo koda gi Kenya Kwanza kalure koda gi ywaruok. Wacho ni adieri tin ahinya e riwruok ni mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Iparo nang'o? Pachi wachni. Anto ka ng'iyo. Tanta neno ni e Azimio ka. Gik moko dhi maber. Mana ka koro ng'ato dwaro interest ni owuon. Ok odwa kama ji oriwore ma gik moko timore e yo makare. Koro decide ni mondo en odhi omany interest ne kamoro. Tapani this democracy. Ka ng'ato dwa dhi manyo interest ne kama chielo. Odhi adhiya to Azimio kata wan waneno kober kendo luwo kodwa yo maber madhi kelo kwe Kenya ka. Mheshimiwa iwacho maeri ni obero luwo yo maber madhi kelo kwe nikech in ja Azimio koso iwacho ma nikech adieri kaka timore e ground kata mane Azimio nikech gik ma Alfred Mutua ne ywago ni paro margi kata madwaro margi okonywandi e riwruok nero kata mana yieruok ma agreement nero mar Azimio la Umoja chande. Momiyo wacho ni oyo an kama chopo nieri awuok oko nikech dwacha onge kare. Wang'e maber ni politics and about interest mar ng'ato. Ok ne ka interest mare oket kar kaeri. Be ineno ka mane ni gima ni kare monego chike it koso? Quitters never achieve. Kidwa ni achieve. Stay within. Bring your things on board, discuss, and get the solution. But when you quit, you will keep quitting. But kikelo gigi on board, kikegi madhe yudo. Siasa en investment. Mheshimiwa Pamela Kawuru niri wacho ni adhi siro Haron mondo mi ochung. Ikelo kata mana siling moro milion 10 e campaign mara. Onego beni nyendo milion 10 mikelo niri. Idhi yudo ang'o bang'e kachopo. Idhi kaya ang'o e pesa miketo kumani. Wabedo piny, twago mbaka. Twawacho ni an mae gima kelo. Udwa dhi mbele nade. To gima kelo ni dhi konya nade. Siasa en mbaka. Siasa en wuoyo. Siasa en winjruok. To ka ok idwar winjruok ni mari ema nyaka ti. To
kane kinyalo bedo e siasa malong'o. Okelo wach achiel, wacho ni siasa en mbaka achiel kod giruok koda gi wuoyo bende. Achiel kuom gik mantiere e gazet ma kawuono en wach mar wich bar ma Muluru Odinga ni godo migos e wach ni mar running mate mar ni dhi bedo ng'awa. In fact, ineno kosewach ni sani kod Jubilee chal ka gima gidhiro Peter Kenneth kaachiel kod nyadende Sabina Chege. Ineno nade wach ni en gima onego bed ni iweyo mondo mi Muluru Odinga owal kende, koso Jubilee nyaka kawe chung' margi ne ka e kama nyaka lo? Azimio en a coalition. Yes. En gima nyaka ji wuoye together and they come to agreement ma long lasting. Yes. Koro an gima gise pango ma gitimo no ok ane gima rach. Aneno ni gidhi adhiya mbele kaka gipango to nitie criteria ma gitiyo go. Yes. The criteria ma gitiyo go no has been agreed within the coalition. Koro aparo ni gibiro dhi adhiya mbele maber. Kalonzo Musyoka nowacho wadwe ne tiere boke ma kawuono ni ka ok en to chal ka gimo nyalo bedo ma onge Azimio la Umoja ni dire sama joma chiegni kod migosi na Ruto osene ka chal ka gima giloso wacho gigeko machal ne siro migosi Stephen Kalonzo Musyoka. Tamano tigo kod migosi Mutula Kilonzo Junior ne en Kalonzo to ka ok en to onge tiende mar bedo e coalition iri mar Azimio. Aaron. Yes. Kenya is bigger than all of us. Ka ok an ni ok ti. Yes. Wangi Kenya mokwongo. Yes. Ni Kenya ema duong'. Yes. Ang'o madhi kelo kwe Kenya? Yes. Ang'o madhi kelo dongruok e Kenya? Yes. Omiyo ng'ato konego go kore ni ka ok an. Look at the bigger picture. Yes. Ni Kenya e duong'. Yes. Kata Baba nowacho ni Kenya is bigger than him. Koro Baba ng'iyo ni to Kenya ang'o madhi kelo kwe Kenya? Yes. Ji duto ng'e ni ang'o madhi kelo kwe Kenya. To ere kaka wadhi dak kiny? Be wadhi kelo gimoro ma accommodate ji te? An kaka Baba tiye gi kaka president wa ma en President Uhuru Kenyatta. Yes. Aneno ka gi steer Kenya to the right direction. Gionge gi mana lwedo. Yes. They mean well for Kenya. Wamigi lwedo, yes. Wamigi teko, wamigi corporation, mondo gi steer wa to the right direction. Ang'omiyo kapo nono ni ng'ato golo paro mopogore kod paro maru kaka jo Azimio, to uneno ka en ng'at nero mabalo, en ng'at moko hero Kenya, en ng'at madwaro mare, en ng'at moko ne picha maduong' mar jo Kenya. Azimio la Umoja kairi, onge ng'ato ne mondo wach pache, ng'ato iki wach dwaro mare? Azimio pokotamo ng'ato wacho pache. Yes. Azimio siko luonga ji. Yes. Siko gibedo gi meeting ka giluongo ji. Mondo gi bring others on board. Ikel rieko ni, ng'ama chielo kel rieko ne, jomoko kel rieko gi, mondo gi team a better thing. Wane juma mwadhialo mine, ang'o minyalo wacho in terms of Mother's Day, gik mamine kale kamino osechopo niri, in terms of siasa mara, bende no ka jok mamine osedo thuolo margi e yo makare. Na Kisumu County biro dhialo Afri-Cities, wamede chakre ka parga biro nyaka 21. Welo osechako biro, ntiere gik machako timo routing kachielo kod moko mathoth. Bende Kisumu oikore matimo mairi ni singo na jopiny ni gimi kura e nomination ibiro dhi tiyo negi kidonje bura. Ang'eni pok kidonje county assembly ma Kisumu, but singo ni kande pod inyono kargi koso kinyono siasa ma Kisumu kachiel kod moko mathoth. Bang' nyiri machuok kende live e chenro mari mar Kuku Mar Wach, an Haron Otieno.
Tielo mar ariyo chenro mari mar kuku mar wach wendo na poden Mheshimiwa Pamela Awuor Oyo. In fact, samano akaw break ne ropa nyedo pigi mar ndim chande daka neno anyise ni pindi nitiere dike chenro pod dhi mbele. Lolwe TV kini en mara higni moinga par kod wiye kwa kelo jotelo mopogore opogore wago siasa wang'iyo telo makae gacha kachiel kod weche mag ohala gangruok kaka piny luo to nikech gini en marwa. Nyinga en Harold Otieno machini femano mar chenro mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa awe samana pinyi godo wach ni mar en Mother's Day. Angoma Mother's Day paranwa ne nyoro porwa dhi kode mbele juma nirite porwa dhi ala jogi kuma mine. Angoma gini paranwa Mheshimiwa. Oparo gik mabeyo ma mine osetimo. Yes. Gokenge ma mine osekadhe. Nikech mine ayo okenge mabor. Chon ne mama ok nyal biro e station kaka bire. Yes. Nikech mine ne gin joma piny. To osetim gik moko changes to bring up position mar mama. Nikech kwang'iyo in the society. Yes. Ka in gi mama u to inyalo dhi sikul. Mama oyie kata dhi luoko nanga ne ng'ato mondo nyathini osom. Mama oyie kata dhi uso ang'o e chiro mondo nyathini osom. Omiyo mama en ng'ama multitask. Mama orito ot, mama uso, mama lemo, mama timo gik moko te mondo piny odhi mbele. Yes. Mine niga very important position in the society. And kendo mine wa encourage gi ni gima tin mitimo no timatima gine sirni mag udi mondo udi ma wantie gi ochungi. Nikech ka mama ogore piny taron kata kidok e odi tiyudo ka mama onge dongono racharach to gineno ka gimoro onge. Okelo penjo maduong' Mheshimiwa to bende oganda bende oseduoko lwetgi ne mine e society marwa in terms of tije mopogore opogore obed tich mar chief obed tich mar principal mar school tije mag ofis opogore opogore siasa bende waseduoko lwet ne ng'ato mamiyo makono oyo ng'ama miyo osekel malo en ya koma achiel mar telo kod jomoko. Osetem Yes. to pok oromo. Pod wawacho no meda. Yes. Nikech mama en ng'ama komi gimoro notim totimo gi teko ne te kendo kawo pache duto kete gino. Yes. Emomiyo wawacho ni kuonde ma mine nitie omedwa teko mondo gigo timre maber. Yes. Piny ma mine ng'enye kendo mine time gik moko otim gi maler kendo tim gi gadieri kendo tim gi makare. Nitiere luoro mosebedo ni ng'at mamiyo en jawasik ng'at mamiyo wadgi. Achiel kuom gi en ni ng'ama mamiyo kokawo telo kamoro to inyalo nyon joma ni kanyo ni ane makora telo ka koro jogi dwa ng'e joma chuo gi dwa ng'e. Then jomoko bende wacho ni samoro ka ng'ato ochung' e siasa kata ka Yesu ochung' ka timo campaign maggi kama ng'at mamiyo ochung'ie ma ji ochung' kod ng'at mamiyo mine kochung' kod ng'at mamiyo wadgi to mano ng'ama nyaka dhi. Mine bende kochung' kod ng'at madichuo mano ng'ama nyaka dhi. But nitiere seche moko ma jok mamiyo kochung' manyo kom moko madongo to ok giyude. Nikech ang'o? Dibede ng'ama en jawasik ng'at mamiyo? Mano e gima wapuonjo sani. Yes. Ni wan mine nyaka waher, nyaka wamak lwet mama wadwa. Yes. Nikech ka ok wamako lwet mama wadwa to waduoko mine piny to wagombo ni mondo mine obi malo. Yes. Koro gima wapuonjo sani ni mine her mama wadu. Nikech ka ok ihero mama wadu to nyathini minyuolo ma nyako cha bende duoke piny e odi kanyo. Koro chak gi hero mama wadu mondo in be nyathini minyuolo ni igombo ni en be chieng' moro Nyasaye otime nade ting'e malo. Nikech kaka ing'e ni mama ng'ama wiye ok wil gi joge bende wiye ok nyal wil gi nyathine. Koro mama en ng'ama paro even yesterday wiye ok wil. Wan wiwa ok wil ga ahinya. Wan kata ka ni itimo gimoro nyoro to waparo ni ng'ane notimo no maber. Kata ka an kodi e ot ni itimo na gimoro maber to kawuono kibiro taka ni baba biro. Aparo ni manyi timo nyoro kendo aromo ni gimoro. Lakini kichwanyoru inyalo chul kuor mama kata hiya ng'ato kata goye ng'ato lo koro ber nitiere lakini rach bende chak dog bedo malo ahinya. Kanisa osepuonjowa Yes. ni kik wawe chieng' puonjruok gi richo. Kanisa osepuonjowa ni anga ketho gik mang'eny. Mheshimiwa ka ilo oseting'o ng'at mamiyo malo jomigosi wuodo ting'i malo kendo gikeli malo ma gikeli e komniri mar telo nitiere kod otiko diri mar ODM idhi fwadho godo bandera migosi wuod gik mane singo no jopiny kande tim isechako timo koso pod ritogi to gin mage Mheshimiwa? Gik mane wasingo ne jomigosi wadhi timo giduto. Mokwongo ne wasingo ni wakelo youth empowerment. Mar ariyo ne wadhi kelo women empowerment. Mar adek ne wadhi kelo weche mag osiptal
mondo obed maler. Mar ang'wen ne wadhi kelo weche mag education kendo ne wadhi kelo weche mag security. Gigo e gik mwawuothogo kendo gidhi timore ka wadonjo e ofis. Wakwayo ni Nyasaye omedwa teko kendo omedwa ngima mondo wadhi watim gi e yo makare. Wasechako timo kaka sani nyithindo dhi skul mag form 1s little ma wan go watemo go berwa mondo warom nego jomoko mondo nyithindo dhi skul. Okelo penjo moro mashimo King Assembly masani ma Kisumu County kaka no tiyo ne jopiny ineno kane gichopo kar kanyo ji mathoth obiro kawacho ni assembly masani iri ne en kar goyo kwaya jomoko wacho ni kendo jomo yier gi kichaka gi samaro ko deliver kendo assembly mar Kisumu County no chopo kar kanyo ne gitemo berge. A leader ok discredit gima nyawadgi otimo ang'o otimo. Kama ne gichope no ne gichopo. Wan be ka Nyasaye okonyowa wadonjo wadhi chako gi kanyo watere mbele. Seromo kaka joma chano yier kaka joma noyier waseromo kendo wasego mbaka kendo wagombo ni mondo wadhi campaign together wadhi wawuo gi jopiny nikech gima duong' mwadwaro en mondo baba obed president. Mae gima thurwa kapok nwaneno. Bende mane gima wagombo malich ni mondo otimrenwa. Wawuoyo gi ji ka gi kacha, wawuotho door to door mondo baba oyude gini mondo okonygo jothurwa. Nitiere riwruok nero pata mana paro ero mar bedo gi riwruok nero mar jok mochung' kar kendgi mawacho ni nominations mag ODM ne ok odhi kare kendo giwacho ni gibed koda ka gi riwruok margi moro ma gidhiro godo agenda margi. Ang'e ni man gima naseloso chien mokoro be nwawe ndera ahinya kaka nominations nobedo after all yudo buche mathoth ahinya nitiere koda ng'ikruok opogore but in kama ichung'e ma ing'iye be iparo ni gwenge ma Nyanza ma Kaluo osechiek ne demokrasia mar parties mawa mar party moro nyalo biro mayom kamoro gi tiko mar ODM bende riwruok mar achung' kenda bende nyalo biro bende magin thuolo margi. How does the political democratic space mar siasa neno mashimo? Nan kaka an to chunya ne gombo ni kaka baba gino chiko jothurwa noriwre kamoro achiel e tok baba e ODM ka mondo wariwre kamoro achiel wawach achiel mondo ka baba yudo gini to koro wariwore ariwa kaka oganda ma ng'at mane wacho gimoro mopogore ok da encourage. An chunya gombo ni mondo jowa te oriwre e ODM mar baba ni nikech ODM ni ema baba dhi konyore godo kodonjo godo e presidency nikech kaka ing'eyo kaka constitution wacho ni nyaka ibed gi ji mang'eny e parliament kata e county assembly ka nyaka ibed gi ji mang'eny ma nyalo deliver agenda mari. Koro chunya to ne gombo ni gimochiko wani donge wa unite together mondo ka wadhi e gini ka baba oyudo gini to en gi joge ma kochiwo direction to gik moko timore kaka onego bed. Mane gima ne chunya seche ma ilose ni kochiwo direction gik moko timore kaka onego bed ni eri bende kopogore koda gi baba chiwo direction kata mana baba jogi mondo mingi chung kod mulo la molo dinga be useka usimbe jogi kuma no yombo kwaro yombo maler kwaro dok yombo maler mara go simo ne competitors ma o kata in kendi kigoche de mwashi machayo kod yomani chung kod but other aspirants moko bende mano yudo ticket mar ODM be usego simo mashimiwa koso uno kobadho usego ticket mau uno dhi mbele mudongi kikobadho mashimiwa Aaron mane gima wate wachako di bisegoche jomani chung kod all asegocho ne giteke ndasero mokodgi Mika usiume gondegi. Ma gondegi. Isero magi mwashi machayo? Asero mogodo. Asero mogi. Mone mupangoro mokiwuon? Kiwan. Okay. Ma wapango ni mondo watima ng'o. Wawuo. Wawe gikwa wawegi. Bang nomination nieri? Wawe gikwa wawegi. Yes. Wang'e gima biro mbele. Yes. Mondo wabed together. Asero joma nyicha wachungo te. Yes. Kigocho negi sani. Yes. Asewuoyo kodgi. Moka sebedo go piny, yes. Moka dhi bedo go piny kawuono, yes. Moka bedo go piny kiny. Yes. We are united. Mondo wadhi e gini. Maka ng'ato balo, to balo mana kendi ang'owa owuon. Nikech gini en kisera. Yes. Ok dago kora. Yes. Ni gini nayudo. Gini nyaka wawuo gi ji. Yes. Nikech gini wadwaro ji e iye. Gini wadwaro nobed a force. Obed a force ma ji duto ni ang'owa e iye. Mang'ama pod ni oko kanyo. Yes. Wakwe ni donje yiene mondo wadhi e gini together. Mheshimiwa sama ubet kod jogi kipiny magi uromo kobiromo kodgi midhi nyisogi ni oyo we mari nieri wachung' ka eri mondo mwasir party mar Mulwera Bodi kalure koda gi kwan eri mar migosi Raila Amolo Odinga.
bende ginyise gima notimore, bende ginyise ni oyo adieri yudo ticket lakini waneno ni gini ok ne yudo kare. Bende gintiere koda gibilo ni fax ma ginyalo kete pesa mashimo. Mheshimiwa Arwa. Yes. Amo iluonga ni mheshimiwa kara Nyasaye chieng' mono yawo na piny Amerika. Yes. Kawa wuoyo gi jogi. Yes. Some of them are very young people. Yes. Man kaka ng'ama mama. Agombo ni gin be gibed ga future. Agombo ni mondo future gi otim ang'o obed maber. Koro an kawuoyo kodgi, awuoyo kodgi ni support party. Ki support party. Koro ok close your bargaining power. Niyo mari. Niyo mari. Nikech gima ne wadwaro ni mondo jowa ngimagi otimre nade olokre, including me, including you. Koro ka wa support party together, mbele kanyo wanyalo bedo piny to wawuoyo to ineno ni gima nitiyo ne party in bende mondo timi nade okonyi, nikech sirikal mar Kisumu en mar ODM, gavana wa en ODM, mjumbe wa en ODM, senator wa en ODM. Koro wana wagombo ni gibi otimre atima kama mondo jowa mane ok otimo ang'o oyudo gimoro gi. Dongu winjo ka baba wacho ni dhiang' yalach oyud kamisoyo gi mondo gimbe giyud kaka ginyalo chiemo, kaka ginyalo rito nyithindo, nikech jogi duto gin nyithindo, gin jowa. Omiyo gima osekethore Kinyo kamera nitie mheshimiwa. Los gi jo migosi, los gi jo Kisumu kata mano chutho. Los na gi ng'at manodhi e nomination to koyudo ticket nieri. Masamoro chunye late. Samoro senyiso jogi ni onge tiende go kora mamalo. Gin duol mok mwenjo kachako biro mos menge manyanza kata gwenge makaluka iri. Los na kod group adek kinyo kamera nitie mheshimiwa. Jothurwa wariwre ure gini. Ni yudo ticket, ne ok yudo, wan nyithi jo Nyanza, kendo wan nyithi Joluo, wan nyithi Kenya. Wariwre uru together. Baba osewuoyo kowacho ni ji ni dhiang' yang'o lach. Jo duto mane ok oyudo gini nitie kama ibiro ketwe. Ji duto biro yudo kama konyorego. Omiyo gima duong' mwang'eyo en ni baba obed president mar Kenya. Ung'eyo gima presidency en, gi gima biro gi presidency. Nothing is lost. Gik moko duto wan go, Nyasaye dhi telonwa, udhi yudo konyruok, donjuru e ODM mondo wadhi mbele. Nyasaye ogwedhu. Ibedo koro tino maber, janeno Lolwe TV chako dogo time kero chieng' machielo king'eyo to ng'ama biro bedo wendo machielo mabiro kairi. Nyinga en Haron Otieno maber.